En juma mar ariyo kendo jopuonjre mag mbalariany pod medo dhi nyime gi koso yudo puonj ka jopuonj magi oramo ni ok gibi dok e tich nyaka chop dwachgi kaka dwarore. Jopuonj mbalariany go dwaro mondo sirkal ogol negi omenda maromo bilion 9.7 mar chopo dwaro mar osachgi. To kaka jafwambo mar Wenga lero, romo mar tieko ng'anyo mar jopuonjre ne otore e Luanda e od bura bang' jokanyo yaput mar kelo winjruok koso chopo e bura noendo. Mbalariany ma Bomet moko kuom jopuonjre ne dhi nyime mana gi tholo kuoro kama moko bende ne tiyo gi thuolono ka gipuonjre giwegi e kweth tije mane omigi jopuonj motelo ne ng'anyo mar jopuonj magi. Since the strike began, we as comrades we have really been affected. Actually, there is nothing going on. The school is on a total shutdown. The lecturers are there and they are not even going to their offices. Kindly, the government should kindly do something about it. So when the government inalalia hii sekta, wenye tunaumia ni sisi. Ukiangalia wazazi wametutuma shule kusoma. Lwasi makamano bende ne nenore mbalariany ma Kisii kendo klas ne odong' nono ka jopuonjre mane odong' school to ne bedo e kweth kendo gitiegre giwegi. Muda nao unaenda. Sasa sisi kama wanafunzi tumeamua tuwezi subiria malecturer wakuje, tumeamua tuunde ma groups tukuje to discuss, at least wakirudi tukue na kitu. We are so idle, like unapata mtu ako kwa nyumba hana kitu ya kufanya, maybe hana food. Sa iko boring. Ng'anyo mar jopuonj no owegi kendo koro gichung' mana ka gidiedo ka gikia kaka gichaki. Podi ok opuonji kuom thuolo maheo jumbe ariyo kendo gin kod luoro ni gidhi wito thuolo mang'eny. En midhiero mane omiyo weche omuoch e bunge e kamati mochung' ne yore mag somo kae tenderruok mar jopuonj nong'iso mirima ka giwacho ni piny owacho osebedo ka tugo kodgi kinde ka kinde kendo ok gidewo winjruok mane giketo kodgi tarik 26 dwe mar 9 higani. I think we should rule that we have the council here, council members here, because the vice chancellors are employees of the council. They will have no authority over the other workers. So I'm in concurrence with my colleagues, and I think we should rule that we have the council here, not represented by vice chancellors. The purpose of this discussion is actually to bring an amicable solution. And why we are doing that is to, as members, as representatives of Kenyans, the students who are affected, the parents, and the general public, and the malice that is going on in the universities, is really affecting everyone. There were items that were supposed to be negotiated within 1 month, from 1st of October to 31st of October. IPCCF and the Interministerial Committee deliberately rolled the days until 1 month elapsed. And to date, we have not negotiated the items in clause 8, and the time has expired. Edward mar tieko ywarogno, riwruok mar UASU kod jokanyo aput mane geto tieko ywarogno nokoso chopo e winjruok e omenda maromo bilion 4.3 mane onego bed ni konyo chopo dwaro mar jopuonjgo. Ka UASU noramo ni piny owacho onego chiwnegi bilion 9.7. One of the challenges is the introduction of 4.3 billion, which is not in the return to work formula. In the return to work formula, Honorable Chair, we are talking about figures. There is no mention of a global figure. So we were surprised when now they are telling us what the government has offered is 4.3. Let us try to fit it. I want to say whether you fit it like what? It cannot conform to the terms and provisions of the return to work formula. Tungni kod koso winjruok e kamatino no chuno ke jakom mar kamatino ng'ukoromo nyaka juma nyien. Wenga, Ramogi TV, Nairobi.